Mombasa mano Joja oko bro bedo ka chopo kuro achiel kachiel mar mondo mi ong'e ane ni to nyaka sani gin ikruoge mage moseketi mano motelo ne yawo showground ma Mombasa odiochieng' makiny. Bende bobedo konyiso ane seche moko showground makamano oyiene jomage mar mondo mi otera mwandu gi mopogore opogore mag nyisruok e kinde ma ibobed ka iyawo show ma Mombasa odiochieng' makinya. Koke kaunti ma Mombasa nyakwana Mugia Jwang' wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mano jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata women rep ma kaunti ma Homa Bay mano Joyce Bensuda Osogo odiochieng' ma kawuono bro bedo ka ochopo mano e kar tiegruok mar Rangwe Technical Training Institute kata Rangwe TTI mayudore kaunti ma Homa Bay mar mondo mi ochiw kompyuta mar konyo e bero kata ting'o wechego mag somo ahinya to mago mag lony manyasani e kind rowere manitiere kar tiegruok mar Rangwe TTI. Wang'eni kuonde tiegruok mago mag Technical Training Institution thothne gin kuondego mag jopuonjre kata rowere puonjore mana tijego mag lwedo. Kata kamano koternegi kompyuta kanyo to kompyuta makamago biro konyogi e ng'eyo weche mag lony manyasani kendo ginyalo tiyo kod lony manyasani e manyo tije mopogore opogore maginyalo timo ahinya mago mitimo e yor mbui kendo bro bedo ka ting'o malo lony margi mano mar bedo kod lony manyasani. E kinde limbe makamano mano migawo mochung'ne weche mag somo e kaunti ma Homa Bay bende biro bedo ka oteno mano women rep kata jaod bura ma kaunti ma Homa Bay e kinde makoro dhi pogo mago computers e kar tiegruok mano Rangwe TTI mayudore kaunti ma Homa Bay. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluono odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori mano tudore kod yawo kuonde mag thieth ma e higni mokalo chien ne gin moko kuom kuondego mag thieth mano sechak losi mar mondo mi oyawgi mondo jotuo odhi kuro. Kata kamano chenro mar yawgi kata mar loso guno chung' kuom thuolo mar higni malacha. Kata kamano odiochieng' ma kawuono nitiere kuonde mag thieth mago maderom 4 kama e kaunti ma Migori mibobed ka iyawo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi okony jopiny e yudo thieth machiegni kodgi. Kaluwore ni jopiny moko kata jodak moko e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni giwuotho ondamo mabor eka giyuda services kata chenro mag thieth. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo maro e kaunti mano ma Migori Jojoma biro bedo ka luonwa chenro mar yawo kuonde mag thieth ma kuom higni malacha kata higni mang'eny nosebedo kolor kata nobedo kolorgi kaluwore ne pok notiek losgi achiel kachiel. Kopogore kod mano wach machielo mabende pod waluono e kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono mano tudore kod chenro mar kuoyo yadh suna mabiro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Ka bende chenro makamano ibiro bed ka itimo mano e tudruok kod tend kaunti ma Siaya kaachiel kod marafiki wa maendeleo. Ka chenro makamano mana kaka senyisi ni biro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 4 dwe mar 9 mano ma higani. Ka bende ibiro bed ka itime achiel kachiel mano e gwengego kata launching mare biro bedo ka timore mano Lower Kagwa mayudore West Uyoma Ward mano e kar chung' od bura mar Arieda mano Lower Kagwa mayudore West Uyoma Ward mane kar chung' od bura mar Arieda. Kanyo e kama bende dhi sidhe ayanga chenro mar kuoyo yadh suna e kor gwenge mano e kaunti ma Siaya. Ng'eni chenro makamano en mano mar ting'o malo kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Wang'eni tuo mar malaria thothne en tuono ma thoro hinyo ahinya mine mapek kaachiel kod nyithindo manitiere e bwo higni 5. Mane momiyo kaunti ma Siaya oneno ni en chenro maber mar mondo mi okonya e duoko piny landruok mar tuo mar malaria inya te gwengego mag Luo Nyanza. Nyakwana Mugia Jwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo. Kata kamano nitiere weche mamoko mapodi waluonu moko kuom gi ok ineno gi e chal mar fwambo. Kata kamano ibobedo kineno gi e weche wa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e tabro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbako romo. Ka mbako romo antiere kae kod jod bura kaachiel kod janon
mar weche mag siasa mar mondo mi wane ni omenda mano mar NGCDF osebed kitiyo kode yo manade, osebed kitiyo kode arieta koso osebed kitiyo kode yo machalo nade. Maneno ni omenda go ma oket tenge ne weche go mag dongruok, mago moket tenge ne weche go mag basari, bende gisebedo ka giluar e lwet jogo moyangi kose nitiere kaka iyakogi. Mane mbaka mabobedo kagoyo mbaka makamano, bende wabobedo ka wachwalo nyaka e counties magwa kaluwore ni reporters magwa biro bedo ka tudore kodi mar mondo mi in bende imiwa pachi kotudore kod omenda no mano mar NGCDF. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani, bang'e tabiro bedo ka duogo kod twak. Kik idhi mabor.